Machiegni nyakwar Ramogi Jwang'. Piny Kenya kod piny Malaysia koro oketo winjruok e moko kuom okenge ma pinje ariyogo dhi kawo mago mag bero uchumi maggi kod mago bende mag dongo osiep mantiere e kindgi. E kinde nyasi manobagi e kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto e boma ma Nairobi, Ruto nogwelo kembe mago mawuok e pinyno mano mar Malaysia mondo mi oket mwandu pacho kae kokalo e nyiepo mago mag kembe kod gero apeyni e piny Kenya. Cynthia Onyango noluwo twak kendo koro omiwa ler. Okinyi e kar jot mar jatend piny e boma Nairobi. Jatend piny William Ruto orwako ayanga Prime Minister mar piny Malaysia Anwar bin Ibrahim e nyasi makende manoyuorie kod jotelo madito masanja ma pacho ka ka otelnegi kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi. Higni 60 ma piny Kenya osebedo kod osiep e kinde kod piny Malaysia, pinje ariyogi e kindeni oketo kokgi e winjruoge mopogore opogore moting'o winjruok mar bero wuoth ndeke, winjruok mar bero yore limbe, winjruok mar bero ohala, keto mwandu kod ochumi e kindgi mageto bero ochumi kod tudruok e kind pinje ariyogi. Winjruoge mong'ere kaka bilateral partnerships kod memorandum of understandings kaachiel kuomgi en mar yawo lwasi mar timo ohand mwandu mag puothe. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa, and deepening cooperation in digital technology and high-tech manufacturing. In this regard, I welcome Your Excellency's agreement to eliminate tariffs on agricultural produce and beef, a significant step that will open new market opportunities for Kenyan farmers and strengthen the commercial foundation of our partnership. Winjruok margi bende oya oketo huyanga tudruok mar neno ni pinje ariyogi obero weche somo kod dongruok mag science. We agreed that Malaysia will explore partnerships and investments across our key priority areas, including collaboration in STEM and in research and matters education. Jatend piny William Ruto oketo ayanga dwaro mar piny Kenya tiyo machiegni kod piny Malaysia e yore gero ochumi ma pacho ka kokalo e uso kod gedo mag moko kuom apaya ma pacho ka kokalo e tiyo kod kembe mawuok e piny Malaysia. Some of your big engineering companies are welcome to work with us as we expand our highways by another 2,500 kilometers and another 28,000 kilometers of road around Kenya. There will be opportunities for private-public partnership. There will be opportunities for investment. Prime Minister mar piny Malaysia Anwar bin Ibrahim opuoyo kenge ma piny Kenya osegoyo e yore bero ochumi ma pacho ka kod jiwo osiepe kinde kod pinje mamoko ka owacho ni ponono piny Kenya obedo ratego e jiwo telo makare to boma Nairobi ni kod nyalo mar bedo sulwe makende ne pinje Afrika. We have been, both have been ex-colony of the West, and it's time that we emerge as a forceful voice, but beginning with, of course, the management of our own country, our economy, our governance. I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. Cynthia Onyango, Ramogi TV, State House, Nairobi.